oseke mopogore opogore. Wan go seke mar aguch siasa, oseke mwatiyo godo ka wakelo ne kacha jo siasa mopogore opogore, kendo waywayogi kwayo pachgi ni to en ang'o ma bende gigombo timone japiny Karonga Jwang'. Wayo oseke, wan gi oseke mayo MCA, oseke mayo mbunge, oseke mayo woman rep, oseke ma bende koro ywayo gavana mar Karonga Jwang', kendo ka gigo mbaka ne to ang'o ma osebedo ka gitimo, to en ang'o ma bende gidom ka gitimo Karonga Jwang'. Wan kachiel kod oseke mar duond onagi. Ma en oseke mwa ywagodo paro mopogore opogore Karonga Jwang', gino mosebedo ka sako it, gino ma bende osebedo ka mulo adundo jaluo, paro mamulo it, paro mamulo adundo dhano, paro ma bende kata weche masako it Karonga Jwang', kendo wago mbaka ni to ang'o mosebedo ka chando e ut onagi, ang'o mosebedo ka dhi mbele. Jalo man gi chuny lit, jalo ma bende koro digomb bedo kachiel kod gino ma bende gombo nyiso oganda. Wan bende kachiel kod oseke maywayo weche mag ohala, oseke maywayo jolony, oseke maywayo jogo ma bende koro nie timo ohelni mopogore opogore e bombe mopogore opogore, ka gibiro kendo gitwak kodwa kendo gimiyowa lony makende ni to en paro manade kata ere kaka jal matimo ohala nyalo dongo ohala mare. Smart fish. Ma chenro mar onagi kod ohala. Auso reche dho nam mar Dunga Beach. Madongo gi wauso 500, mae 300. Mae momiyo ibed ni inja ohala, ibed ni jalo mabedo kod gombo chako Karonga Jwang', wakawo thuolo makende mar rwaki mondo mi chopi e chuny Onagi TV kendo twak koda jopiny. Magi duto te timore mana e chuny Onagi TV, adundo jaluo. Mae momiyo watiyo gi chuny Onagi TV mondo mi wakel gigo ma bende wagombo, gigo ma bende in kaka janeno isebedo kigombo Karonga Jwang'. Kamoro amora mitiere chuny Onagi TV, rwaki mondo imad luwo e Facebook page magwa chuny Onagi TV, luwo TikTok page marwa chuny Onagi TV, kato i-subscribe gi dho ngere e YouTube channel marwa ma chuny Onagi TV. Luwo na Karonga Jwang' e chenro magwa, landa japiny kamoro amora midhiye, wach en mana chuny Onagi TV. Kichiemo, chuny Onagi TV. Kidhi skul, chuny Onagi TV. Kigo mbaka, chuny Onagi TV. To kata kisero, chuny Onagi TV, adundo jaluo. Mana kama Karonga Jwang' kamoro amora mitira ka thuolo makende morwake chenro no mar Onagi Diaspora, kamano wanyise kacho dicho mokalo ne wadhi bedo kande kachiel koda nyadendi ma bende dendo kacha ni Nyadon Chogo Karonga Jwang', kama bende wadhi goyo mbaka kacha kudure kachiel kod weche ma tudre kachiel kod piny mar Germany. To ere kaka in wuod Onagi, inya Onagi nyalo chopo ma bende yudri ka bende idak loka Karonga Jwang', pono ni lek mari osebedo ga mondo mi bende achiel kuom jogo bende koro tiyo loka Karonga Jwang', ma momiyo wakawo thuolo makende mondo mi warwaki kendo idonj e chenro ni mar chuny Onagi TV Karonga Jwang'. Kama ta chenro en Steve James aka Nyakwan Nyaronyi 1. Tarik en tarik 18 dwe mar 11 higa 2015. Akawo thuolo makende morwaki chuny Onagi TV mondo mi idonj kendo wago mbaka kachiel kod nyadendi elongo ni nyadendi Don Chogo Karonga Jwang'. Akawo thuolo makende morwaki ni to iriyo nade? Ariyo maber. Mokwongo wamor kabisa mondo kuom chopo chenro mar Onagi Diaspora. Ma en chenro ma bende watemoga kelo nyionagi, yawuot Onagi modak loka, mondo mi wago mbaka ni to ere kaka loka magidake no impact magikelo na japiny ma bende wan godo kande. Kapok wachako, ma en kamera mari, nyisna janeno ni to Nyadon Chogo kanye mango. Amosa uduto, erokamano kuom invite chuny Onagi TV. My name is Dima Salome Anyango, Nyasembo, adak Germany, atiyo Germany, nurse by profession. To
sani antiere gi akonyona gi Kenya kaendi mondo watergi mondo gidhi ti Germany. Koro mane gima timo sani, mantiere Kenya sani. Though atiyo Germany. Mokwongo agoro kamano duong' ahinya ka iler. Asante. Ai kawo time ni mondo mi yawuot nya eji ang'eni yawuot onago ni kara dier nya jonchogo ya German adier. Mae kaka German chal. Awinyo kada chaka ni to mondo mi ni to in kata gi school no bende koro ni bondo kendo itiego ji nursing bende begi yudet thuolo yamanyiso to lekni no karang'o to ichako school Dalmag. Okay, lekni nachako January kane adhi tich, natimo night shift, then kadhi tich ayudo ka wan gi patients mang'eny to ne wantiere gi that night ne onge ji mang'eny manobiro tich. Actually I was alone, a ward mantiere 20 people. So atiyo kenda. Mano ka in Kenya ka? Kantiere Germany. Germany. Yes. So kane ani tich ta awacho ni no natiyo mang'eny to waonge gi jotich. Taparo ni Kenya to ntiere joma dwaro tich but tich onge. Koro I decide ni no, abo wuoyo gi boss na the following day mondo apenje kaponi onyalo yie mondo akel jowa motimo nursing kata madwaro timo nursing madwa medo tiegore mondo obi Germany mondo wati kamoro achiel. So kana dhi to noduoka maber monyisa ni anyalo timo gima kamano. Then I posted on Facebook in January. Ni abo biro Kenya mondo akony kawo jowa mondo bi Germany mondo wati. So ji no respond mang'eny. But the one gi almost 500 response. But out of 500, more than 500, but only 80 negin joluo. Koro nawinjo marach kech an adwa nakony jowa. Koro ji 400 gite. Koro acho ni no, this thing okadhi lande in English or Kiswahili. Adwa lando gini in Kijaluo. So that ayud onagi mang'eny mondo bi. Koro nadhi on Facebook again, then awache kendo gi dholuo. Then anyiso gi nabo biro Kenya. To nadhi ma resign my job mana biro Kenya in May. And kanye manachake this program. Ero kamano adwa ni make makagi kama resign gi kanyo ba. Mokwongo jalma bende kono chenro ni dwa gombo ng'eyo ni to inere kaka yudori Germany. To kapok idhi Germany ni timang'o mabende omiyo mi yudori Germany kacha. Nyiswa ni to inidonjo nade? Koro anasomo Kenya ka. Asomo primary school, asomo dala. Secondary school asomo bende mana Nyanza. Then adhi college in Nairobi, MTC, tatimo nursing in Nairobi. Yes. Koro kana tieko tayudo chance mar dhi Italy. To amedo somo in Italy for 4 years katimo nursing kendo. Ero kamano, yudo chance madhi Italy. Yes. Ere kaka yudo chance ni? Okay. Koso chances gi yudo nadikech. Nitiere jalo mabende koro luwo chenro ni to samoro e bende osedhi e process gi. To scammers bende nitiere. Ndewa make gi kacha ke resign job. Idu ya Germany biro Kenya kama do koro ikony jowa. Koro wadwa ng'eni to ito idonjo nade. Itiko KMTC yudo chance mar dhi Italy. Ere kaka yude ka? Okay, kana tieko timo nursing Kenya. To before na wuoyo gi my sister-in-law manintiere Italy. Okay. Koro kana wuoyo kode ta anyise ni anta dwaro ni mondo adhi ati Europe. Nikech kai kwa tieko, yes, during our time to kani tieko to ne teach you your license, but nadwa mondo ne an gi gombo mar dhi tiyo oko, not in Kenya. Then ene manotimo na connection mana dhi Italy. Koro na dhi Italy, then adonje e school achako somo. Ichaki medori.
Koro atimo language monde because in Italy nyakitim language they don't speak English at all. Ok giwach English. Mawacho tin to kata mong'eyo ok udwa wacho. Koro ok dwa wacho. Koro natimo Italian language monde kor kadonja timo nursing. Yes. Then after that koro ka ido opportunity midhi German. No. Koro atimo nursing atiyo Italy. Ma atiyo then awuok adhi Austria. Austria en piny miwache dho German be. Then atiyo adhi Austria, then adhi asomo kendo German language in Austria. Atiyo Austria for 7 years. Koro German nasomo in Austria. German isomo in Austria? Yes, German language nasomo in Austria. Then atiyo 7 years and then I decided to move to Germany. Okay. Koro mane kaka nayudra Germany. To mane kaka ichako tiyo Germany? Yes. To mane kama leko bire? Koro Germany taduoga yudo ni tich ng'eny to jo tich onge. Onge. Yes. Italy tich nitie matin. Koro I moved to Austria. Austria endelea gi somo, tich nitie but ok ni ondik ji mang'eny. Okay, inyalo tiyo. But now Germany to tich nitie to jo tich onge. Jo tich onge. Aha, ilendo ji 100 otimo application kato ji 80 ne gin mana joluo. Gini wang'o iwacho ni koro gini nyaka ndik gi dholuo. Koro awacho ni gini koro ok awach, koro gini ok adwa jo Kenya. Koro gini adwaro nagi kende. Yes. Erokamano ma bende wawuoyo koro ni biro ma koro chako school ma ipuonje nursing kendo ipuonjo jopuonjre dho German. Yes, koro kana se biro Kenya in May, to donga ayudo ka jok manose apply moko ka nentiere. Then ayudo structure, kama nwakete school, then wachako kauji. Koro ji biro for interview and Germans moko be noluwa. Oh, wow. Mane wachako go gini. So let me ask you, ine wacho kacha ni you resigned. Okay, from the job. Okay, what happened is that ingeni Germany tich ng'eny. Koro ki we tich okochuno ni nyaka idog kuro. Koro resign en was it not ok nen risk? Donka dhi kiny tadoka. Oh. Okay, ni now I took unpaid leave. Unpaid leave, okay. Yeah, unpaid leave. Like ka dok kata sani bosses ga penja iduogo when. To be ka era dok kanyo ama dok in another hospital because teach nitie. Wane mi manyo. Okay, sa une mo manyo. Wow. Yeah. Koro ibiro kande muchako koro ichako college ni Bondo. Koro awacho ni gini ok adwa chake Kenya mzima. Adwa tere Luoland. To kadwa tere Luoland te adwa tere dalawa. Achak gi dala. Charity begins at home. So that's why I went machako gino Bondo. Nyiswa ni to ang'o gini ming'iyo nikech ponono ne ng'ato bende dwa donjo timo nursing e college marini. What are the qualifications ma ing'iyo mondo miyo ng'ato donjo mondo puonjre? Okay, qualifications mwang'iyo kalure gi kaka nasebudho gi Germans for almost 18 years. Okay, Europeans. Wazungu ok ng'iga grade. Ok ging'i grade. Ging'iyo skill ang'o minyalo timo. Ineno kaka in samoro ni ng'ang'ani bed daktari dongeri duogi loso studio. Maiso ni mane giminya timo. Koro giminya timo no emichako puonji kitin. Koro idongo ka gine ma dream mari. Now ok ing'i grade, ok ong'i ni i-fail. Okay, inyalo onego be ni kalo penj, yes. But kaka Kenya kama kionge gi during our time kan ionge gi C+ and above to kinya donjo kata MTC unless gi bribe. Yeah, but Germans ok ng'i mano. Gin ging'iyo ni inyalo timango. Inyalo kata yudo kata mana C- kata D+. But iwuoyo gi patients maber, inyalo treat gi maber, inyalo chogi sindan, you understand everything because ing'e nursing and calling. Now, kinyalo timo mano to ber moloyo yudo A to in gi attitude, you cannot even take care of patients. Wow. Now they don't care.
Inyalo bet gi A ni no to giweyi. But gikawo kata mana ja D+. So wanaangalia ni nini unaweza. Ging'iyo giminyalo timo. Ok ging'i grade mari. Ka giminyalo timo no ber, to koro gitiegi. Inyalo wuok Kenya ka gi D+, tinyalo timo medicine in Germany. Wow. Yes, for free. Gibotiegi manyaka chieng' moro ibede level mar bedo daktari. Because in Kenya, jiokawo ni ki fail exam to koro fail in life. Yes. To maybe ne in gi gombo mar timo nursing no, to ne in gi C. Ok ni chopo, nyalo chopo KMTC. But iwe ikanyo because okinyal. No, Germans ok tim kamano. Gimidwaro passion niche magitiegi, magi make sure ni ichope level magidwaro. Then ibedo gimidwa bedo no. Iwuoyo maber kabisa. Now wan gi college mabende koro iketo kacha ma is offering nursing courses. Iwacho ni okeng'i qualifications, though ido ka bende skunde mabende koro wan godo kaka KMTC gi, they have that standard qualification mabende gin gidwaro. Yes. Nyathi mabende koro neno chenro machalo koda kama indine. Ogombo mondo bi otim nursing. Wacho ni qualification ok ong'e. That means ni kata ja class 8 nyalo donjo. No. Nyaki bed gi form 4 certificate. Form 4 certificate. Yes, yes. Mini grade matin mogik. Okay, mane Germans man wabiro go notimo negi interviews. To naneno koka uji. Cause nti nyaka jo D+ e school kachacha. Nti nyaka jo D+ mabetimo maber than even jo A's go. They are now doing better than those manositieko university go. Ato curriculum maruma utiego ji kalure gi teach man kocha mani curriculum maru gi ma Kenya ka opogore matin. Curriculum ma Kenya opogore gi ma Germany. Yes. Gumutimo bondo sani. Because it's the same. Dongo pogre, to pogre nikech kaka nurse kaka dwa treat jatuo Kenya kaka nurse matiyo Germany opogre kaka unya thiedha kabiro kae. Opogre. Nurse ma Germany ok bodhi ni pod idhi luong nurse please bi muony Panadol. Nurse ma Germany ng'iyo time mar yath, ng'iyo ni nyalo mi jatuo yath sadi, jatuo no donjo nang'o. Ka ni pod wan e line upenjo SHA. Wan ok wapenji. Immediately midonjo washughulika ni SHA no wabu penji ka waseneno ni unstable. So there are things, so many things mwatimo mopogre kaka nurses mo Kenya team. Ma intake magutu ka utimo nang'o? Intake magwa ibiro for interview. Then itimo ni interview gi Germans go. And then gin magikawi. Manyiso ni jopuonje gi mana Germans emo puonjo bondo kacha. No, one gi German teachers local. Local, okay. And then one gi German teachers ma promised no gi promise mondo gibi. Koro they have been working a paperwork gi mondo migi work permit ma Kenya mondo gibi. But awuoyo kod gi pile pile even last week. Apenjo gi every time chieng' ma gibodonje Kenya. Okay. But we are hoping ni before January onego beni gin Kenya kae. Ma, how long has this been? Ma, is this May. May. Achake May but classes ochakre August. August. Yeah. This year. Yes. O ma nyiso ni koro the first graduates marry the bedo next year. August. August. Duration maromo nade? 1 year. Or 1 year? Yes. Tudo certificate. Yes. Aha. Though German in 6 months. German language 6 6 months. months. Koro kachu punjo nursing gi German language. Koro 1 year. But now nursing mwatimo ni and like gichalo kaka assistant nurse, gichalo ng'amotimo first year in nursing. Okay. Then kidhi Germany nitie gimiluongo Ausbildung. Koro iendelea gi second year gi third year. Koro ok gidhi bedo nurse, gidhi bedo qualified nurses, but koro kocha ipuonjo gi ma onge fee ma gichulo. Wow. Instead mondo gichul fee gin michulo gi salary ka gidhi school. Nyakura magajwang medkete mane chunyo na GTV kende wan kande kachiel kod nya don chogo mabende go kodwa mpaka kandi jal mabende koro lek maru sebedo kata ka igombo ga mondo miyo imbi dhi tie German kanyo koro magajwang mae mabende koro lemo mabende koro chunyo na GTV kilo ni kacha mabende koro nyalo ti maber kabisa. Fees ichulo koso and full sponsorship? They pay fee. Oh, ichule? Yes. Nyaka gichul. Ang na chul rent nade. So you have to pay. Nyaka chul rent, nyaka chul local tutors. Okay. Nyaka chul jotedo. Nyaka chul cleaners.
So all these things okanya timo gi mfuka nyaka gimbe gichula gima chulo jomokogo. So your fees king'io fee mabende koro ng'ato nyalo chulo e school mari gi other colleges mabende wantiere, how is your fee? Is it moderate koso chalo nade? And moderate because kidhi timo German language in Goethe Institute Nairobi, they pay 320,000 for level A1, A1, A2, B1, B2. Mano en level mar German language mondi chop mondi dhi Germany. Git chulo 320. Now, my school 320 cha. Germans ma woyo go mo sponsor nkechan gi NGOs ma o sponsor students ga. They pay 200,000 for my students. Koro part modong ma 120 cha. Ema students ga chulo for German language. Yes. To nursing? Nursing wantiere gi first term. Since we are doing one watimo mar 1 year. Okwatim moro mar 6 months mitimo Kenya ni. Now first term and around 50 something thousand. Then second term oduogo chien 40 something and third term be 40 something. Koro ena kanyo because king'io maber fee magi chulo for 6 months kata 3 months course. Ena between 60 to 70 noendo. Then kagidhi timo German language Nairobi gidhi chulo that 320 kitieko chule ikano certificates geot. Because onge ng'ama timoni connection ama itafuta connection by yourself, but one program wa isomo karwa ichulo ni part ichulo ni fee nus in fact okay nus 200,000. Then pod one jowagi ema wan gi recruiters more connect to Germany mar yudo tich and it is guaranteed 100%. Onge kata ni wabon neno no. En gima ibo dhi. Kikalo page mar German tibo dhi loka, that is it. Yeah, koro asebede radio stations and everywhere to poka ringo. Nikech podange ni obotimre momiyo podam stable to podange maber ni it's going to work. Because I've taken people in Germany anyway. I've taken over 49 people in Europe, not only Germany. 49? Yes. Motimo nursing? Not only nursing, different. Even moko biro lima, moko no biro. I started taking people to Europe kanja 20 years. Titero ji loka? Ma right now isetero ji 49 yes, people to Europe? Yes, anyalo kwanogi. Ging'ere be. The only thing not oka expose giga ni okay. Okay, like this year 3, last year 3. Ging'eny. Would you consider apart from koro nursing ka ng'ato dwa dhi German? Apart from nursing. Koro apart from nursing gima advice ji because not everyone madwa dhi timo nursing in Europe. Koro an gima nyiso giga en niya. Ma watimo kaini obed kaka bridge mondi chop kochacha. Because mae gima Ruto no biro. Niwinjo ndalo mane Ruto biro Germany mo sign ni tuateri ji Germany. Koro no yaune ji te mondo odhi through your teach. Koro an yo mana luo en mar tero nurses gi nurse aid. But akonega jowaniya. Ok ji te mano nyuol no botimo nursing. Kidwaro dhi tiyo tich machielo to anto gruba ni mae yo moya onwago mondo wadhi. Koro dhi through marani kichopo then you can change your profession. Koro inyalo timo any other job. So by the time anadhira mogi no kawach ni adwaro nurses kende na wacho na adwa konyo ng'ata madwaro dhi tiyo Germany. So ng'ata mabende koro dhi tiyo Germany ni to iwacho ni nyako kal mana through nursing no is mandatory nyako tim nursing no. Okotimo nyako tim nursing, nyako time gimoro modhi gi health gi. It has to be something related to health. Yes, but ntie moko chuno ni nyaka tim. Ntiere jo IT, ntiere jo graduates wan go mang'eny. But koro dho nyaban to nyaka tim. Dho nyaban to koro lazima. And it's compulsory. That one is a must. Onge kaka nyalo. So gimoka penji kachacha, wacho ni koro abire skundi kacha timo nursing. So school fees madhi chulo mar nursing gi mar
German gin different koso gin gibedo merged? Okay, kibiro just for German language, pod ichulo ni mana part mar fee manonego chulni cha. Okay. Then you pay only 120. That is kitimo mana German language kende. Nitiere osiepega moko kata mana koro jal mabende koro neno chenro machalo kama to koro chunye chandore to ikane be nyalo dhi age bung'eyo. Age factor. Yes. Yeah, but waka up to 60 years. Nikech in Germany, wantiere gi ji retire gi 67. Koro kinyalo dhi tiyo 7 years go to the other. Manyiso ni kata ja 50 nyadhi timo nursing 1 year to dhi gi 51. An nyaka gi jo 60 years a class. Wow. Yes. An gi students. Okay, en gima chako sani. I've got students. Students an go nyaka jo mokwongo na gi higa nyaka jo 50 an go kacha. An nyaka gi jo 60 years a class. Yeah. So age ok en a factor. En nyaka 6. Koro moga yuang kamora mora mitako thul makeno poda medorwa kendo kabinde wan kende kachiel koda jo piny golo pachgi kama opogore opogore kiye na da ka thul makeno mondo mi some comments mag oganda bende koro setimo ka oronwa kandi ote mag mondo mi ng'ini to chalo nade gima bende koro ero kandi winjo ko wach kacha ne ya Germans ok ngi grade mane yudo inyalo bedo ni yudo E inyalo bedo ni yudo D but koro don't chogo Ikidino to kiteme. Kikagi loki. Yeah, so wanotote. Otemo yude kata D minus? No, jo mane no kabiro gi D plus sawa. But inyalo bet ni maybe in gi D to nikalo biology. Ingeni ja yudo A biology and you fail other exams. So maybe biology is a must. Biology is a good biology made D plus. Okay, biology chem gigo. Yes, but kata mani remgo ema inyalo dhi ti upgrade mondo mi donje e course. So now ngato da Kisumu ka to because of job kata teach mabendo timo to winjo cheno mabende kore timore ndi in gi sometimes weekend classes koso gina full time classes te. Full koro okay gimane program nani kana chako joma na wuoyogo Germans mana wuoyogo mane dhi konyowa e program ni negi wacho ni kwa chako to wa make sure ni group mwaka odhi Germany te maonge ng'at madong. Koro the reason momiyo nwatimo ma nikech negi setem online classes to ne ji remga. Okay. Koro nwaka mana ng'at mantiere gi kidwaro timo full time class mondo mi wa make sure ni idhi kalo penj. Koro wan watime nyaki bi mana school. Ji osetemo penjo ibro online karango but poda sagi gai watch online classes no but aneno ka teknegi gidwa mondo gipuonji kineno kama endi ok gitim virtual classes to be ok gitim part time classes nyaki dhi class Monday to Friday. Wa some comments mag members kandi and kandi kachiel koda members kandi gi Jaja Dero Joash Mano Jasolo guitarist Heart Music Band stock Berumba wacho ni mos na nyadendi. Kaito wan ka gi ilongo ni Nyobera wacho ni Jaja Dero Joash Mailit Kapas wan ka gi Koni Kabari ndani ya Nyobero kama nodonga yenye wan kandi gi Collins Onyuka daktari mano be daktari en USA ebo nyiso wan to America to ging'iango kacha. Kaito wan gi Nyobera wacho ni Mayao labikae jaber wan gi Benjamin Franklin Okelo wacho ni asemolo kae Sholiet Kapas mar Chitima. Kato wan gi Edwin Othira Aomo mano bende jafwambo wacho ni namba mani miyo wakain waterfront yala is not going through iyudi nade. Yala achi ni miyo gi namba moro kanyo. Panika pokwa tiko kacha to dhi chiwo namba koro madonjo namba mar school Kato wan gi Mesha Otieno wacho ni anyar don chogo amor kodi charity begins at home walamo ni imed konyowa. Kato wan gi mwalimu Sylvester wacho ni anyar don chogo awinji maler. Kato Jaja Dero wacho Helen Miduda Frederick Opas. Kato Edwin Othira wacho ni do you have virtual training in languages? ase wacho kare Pano se do kacha ni virtual charge ne reme ahinya lakini lek magen goden ni mondo lot mokwongo ni gidwa mondo gidhi German te binyari one ng'ato mondo mi obed first lot ni.
donge first lot one gi first lot second gi third tayari gin e school. Donge first lot ngado wenyi first lot ninya rine kata kore nuso mi extra studies mondo bede first lot madhi German. Kitimo the moment mibiro timo interview kodwa to Germans tayari nyingi ni kocha. Gin magitimo ni interview kakitimo nani koro go ka nyingi tayari koro onge kaka nyalo fix jomos yaki biti mi interview onge kamirie gino onge kata soya de ana soya sari de an millionaire biye kaka jose biro na gi pesa ni please tera gibiro nyaka gi pes ticket dikora an gi millionaire but okadwa ka pes ngato kangeno kibidhi. I don't want. Adwaro bedo a team gini ma genuine, a team gini maler e yo maler onagi wa odhi yo maler. Bila siling ngato makao ni nateri nakawi nateri to kateri. Emomiyo I'm very strict kata ne students ga. Kichadwa ni nyaka gikal page to maybe restrictions maketo go teknegi but nyaka gilu chik nikech gima chande ni na promise natero utadwa ni monda teru. Onge asoya makao kata achiel kata siling. Ose bina nyaka gi pesa inyiso nyaka driver na pesa moro kawe 400-500,000 moro ikaw nwa jok ma certificates gi okochope form 4 aduoko okadua dongi wacho kan ni jok German ngio skills to moko ngani nore me class aboro lakini class aboro no form 4 to nyakitim otimo plumbing no nyakitim form 4 nyakitim form 4 okay the reason why nyakibigi form 4 certificate and by the time mawakao your papers muatero German embassy they are going to verify gi office gi form 4 certificates magwa gi the verify kabengani no qualify koro kapo ni atimo na kawi to certificates gi fake ama kawi tionge go to onge tende chamo pesa nitange maber ni ok dhi kawi. Now asetico course mare maber matiku German culture and all that ticketing blah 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 gi wana uli kachacha do I need to contribute because once I set to koro manoting ma school mataka okani. Okay koro Germany kise kalo donge isetimo German language in gi certificate mar nursing kata itimo assistant nursing mwatimoni then with your certificates I book appointment embassy. Then recruiters ma Germany be ose yudo ni teach tayari koro gimiya papers mane giyudo ni go teach ka tariwo gi these papers tatere embassy to giketo ni visa mar 3 years work permit. Koro work permit ni koseket ni koro lure because ang'eny giji over 200 ogidhiti hospital achiel give it to different hospitals a different cities in Germany. So depend ni boss manoka we mondiko ni contract mar teach ni oye chulo ni ticket koso en oboko ni chul ticket ochung ni accommodation koro ikawo gine no kaka sani kitimo class 8 tinyalo kata maybe akae to oluongi Mombasa mane kaka gikawo ji en random koro ko kawi to maybe boss ni boyie koro mago pod wadhi ng'iyo mbele ni idhi chul ni mbele koso mano kwanyange sani boss mokawie makoro wabonge ni ochulo ni ticket koso kochul. Aya number 2 one gi Germans gi NGOs mo promise chulo ne some nurses air ticket free air ticket free accommodation and they only pay 120 for German language and they're also coming to Kenya with computers manyithindo gidhisomo go nono over 50. They are also coming with give promise a lot of things and the application I made in August kana kwayo giniawa jowa moko knyal jowa moko dwaro biro school katok ginyal koro kana timo application to ayudo mana duoko no this month nigi accept that they are going to support some of our students over 50. So I'm happy. I'm still waiting for them to come and mago jomidhi chulne gi kila kitu
ticket, everything, accommodation, gimora mora. Gin gichopo Germany to gitiyo tichulo gi salary gi first month. Yeah. Nyadon chogo nitiri in a community kata mar Bondo kacha mabende we have needy students madiri neno ni ngane nigi passion but the background ok nyal. Bende samoro school nyalo kao full scholarship kata mana sponsorship mar nyathi machalo kama ndi mondo neni at least oloko ngima mare. Kaide imbe ki assess at neno ni ok onyal but en gi that passion and that potential. Do you like offer that full sponsorship? Okay, mano to poka yudo, but I think I've got friends from US akiagi. Ngato biro ni an anonymous. Adwa sponsor nyithinda ariyo Donaldima. Yes. I say do phone mtie nyaka nyathi ma ekano a Nairobi o join Jakisi moro. Ya unyisa ni I just want to pay fee. Okadwa kata nge nyathi no adwa mana chulo ne fee. Koro nakao nyathi ntie makao. Ntie moko makao adier ma full ma parents gi manyo mana fair kende gi gima gichamo kuma gininde. But ochulni gi fee ango. Na of late kapoka somo kendo comments moko kandi ntiere ga luro samoro en kake wacho ni depend gi German mukavi mabende koro terie nyalo chulo ni accommodation and all that. One bende gi scammers. But sometimes luro nyalo bedo in other countries bendo ka gikachel timorega kamano, and then one bende gi notion ni Germans gin very resist. Samoro koteri kacha to koro dhido chandruok machalo ABCD. Issue ila ni deal godo nade? Okay. Bende gin tire to in kaka nya German are they resist? Kata an gise goya joluo se goya maber. Nyiswa di. Ni gini nyalo bedo scam, gini nyalo nyako no okodak loka, nyako no ni mana Kenya kai. Untunge achakre chon. Nyako no wuondo mana ji dwa mana chamo pesa gi, gima penjo gi ni pesa mane ma gimiya machamo no. Mami awe tija mara familion kabiro. Awe tich mondo abi akony gi mondo gidhi. Onge pesa ngato manyalo chamo. De nadwa chamo. Anyalo lando gini ne Kenya mzima. Inge kako kuyu Kisiche nyalo biro. To gibiro gi loche to gimiya millions and I run away. Where will they take me? So I don't want. Okadua. Koro joluo Bondo kae madanga bina kao siling ya dekari achamango. So issue mar ni scam nitie okabiriambo. Nitie jo mose bedo scammed kata some of my friends. Magigolo pesa. Tinyiso gini ubodhi kata US, Australia, wapi to oktergi kuro. Nitie jo moko mabe inyiso ni gol kata 500, 600. An nyaka gi nyithinde school ma ose bedo scammed. Ose kao pesa gi to podi. Koro the different marani momi adwa ni joluo winj maber. Joluo adwa ni gi winj part ni maber. Ni I train these people for 1 full year. Mi wuog kara gi certificate. Mi nyalo tiyo go kata Kenya kae kata kapok ichopo Germany no. Number 2, I train ni German language gi just 120,000 from A1 to B2. Mi nyalo kata pod yudo teach me point that German language with that certificate. For 1 year. In gi certificates gi lweti. On top, poda kawi. Manyini visa mar 3 years work permit. Tatiyo gi wazunge etimo gigi. To be asedak loka 18 years. Nyithinda onyuol loka. Makawi madoga teri. Mi donje tich. Mi ti ma first salary ni over kata 300,000. Kata 400,000. Mi chak konyo gojo dalau. Ngama ber to Bernard. So dan ngama scam ji. Gini doka keto kata ni somuru. Gini da kaka ni keluru ateru kawuono kiny next week taringa lal. So what scam no awinje ka no negi sechako gawache ntiere nyaka jo America moko mano sechako goya. But ambe na deal kodgi kaka nyalre nikech onego bed ni kin America terji America an we aterji Germany. Kech usedak America igni kata duoge mokunya duogo. Tero ngato be okunya tero. Ngato sewuok gi program as a founder odwa konyo goji.
ini jaluo igoya kar mondi we okuyo goya kar mondi kona ni nyasembo wariure wadier wakon jogi tigoya niko gigoya kata bondo kanyo gigoya ena yani ji are just bitter what you are doing, they are just bitter. I don't understand, and I swear before God and man awuok gi chunya nadwa konyo joluo, and now wacho ni I will accomplish this mission emanokela, and I will accomplish. Jogi bro dhi jamani to githuon to bodonjo. That is why asebet ka 6 months. 6 months ki calculate gi almost 500,000 salary. Ipani en pesa di aweyo monda kon to I will do it. Koro let them go agoya joluo wewe giwuo. And actually I'm tired gi joluo ma se decide ni afadhali kora ket kato kisiche okuyu. Some people are advising me, we chandri jo mabo mistress ni biro konyo ji tibodok gi blood pressure. They don't. I don't understand them. But now gimanuko la Germany emadwa timo. I make sure nigi donjo Germany. Mane gimadwa timo. I promise you here they will go. Yes. Yeah, kamana alafu gimaba na pengi cha Germans, how do they treat Kenyans kama an African as a kid? There's a notion they are racist, is it true? Okay. Oh, ingeni ginbegi watch asani because some of my bosses bosses gabe not tune in, by the way. Okay. Bosses wazunge mabirogo. Anyiso gina biro for a talk show. Tune in koro kikwa uogi that part. Okay. Understand? Gingi asani. Okay. Koro jogo kitgi noto nitie. But kako wan wasedakuro 18 years don't we survive. Koro jok mabodhi gi bebo mana survive. Okanyal nyiso ng'ato ni joka gin gi kidono koro kik gidhi mondo giti. Ambe kitgi no emana dhi matiyo go moloko ngimana gi jodala wa gi gimora mora. Koro kanyal tamo ng'ato ni joka gin ga joma kama kama no. Kitgi no to ntie, but kichopo to kidhi rom titimo gima romance dwaro donge. Ki keep time majaman dwaro. Onge kodi gi shida. Kimonde tich titiyo kako dwaro onge kodi gi shida. Kibed rude onge kodi gi shida. Ruak uniform onge kodi gi shida. Tima gima gidwaro, and that is why atemo mondo my students otim gini German system kai neno sani I train them. Maka gichopo kocha kata racism nok gidhi neno. Gidhi wacho nto ji wacho ga ni jogi kama e yawa. Kara jogi beyo. Why? Because giya kaka gise ase nature gima se timo ne gima ka gichopo kocha cha. To gik ma joka dware magitimo. Sapagarie wange ine tich. Ya jamano heri mi penjri ni ya jogi ji wacho ga ni racist kara jogi beyo. But lewe racism no ibonene pat wange kai. Are you getting the point? They are not bad people. They are good. To mana ki follow rules and regulations. To mane momi atem jowa mondo donje kapok gichopo kucho. Mane momi akau training ni for 1 year. Da choka ji. Da choka nyaka jomose timo German te Nairobi kure. Da choka takao. But the reason why atemo keto jowa gi laini mondo mikagi chopo kucho to gidonje system makata racism nok gine. Yeah. Unlike Yadonjo German, after completion of nursing courses kindly German, probably I get my first job. Ki new averagely payment chalona? Payment to bear. Bear sana. Yes, like I think qualified nurses you do pesa maber 3,000 to 4,000 euros. Man is around 400 to 500,000 monthly. Hey. Pesa to bero kariambi. Night shift be chulo double. Oh, night shift be chulo double. Yes, and I think for the past 5 years I set him on night shift. At night emati Morgan kitch night chulo double salary, weekend si chulo double salary. Koro kiudo 23 euros per hour. About times 23 sania kiani euro in pesa di. Koro 23 euros 126. 46 times 2. No, awacho 23 euros akani in Kenya sani in pesa di. It's around 3,000 kigimoro per hour. Mano per hour. Koro kitiyo 8 hours.
then kitimo night tigoe dire then ing'adi tax. We pinjo mana pinjo M-Pesa maber. achiel kende kaito achaka doge messages mag members mondo kik wach ni mara o mara e pinjo mana pinjo ma achiel kende kaito adugo somo comments magi wane chune nagi TV kaito bende wa also streaming live Berumba page kacha cha pogruok mane kinde tiyo gi Jerman gi pinje wazungu mamoko advantage mane ma ng'ama tiyo Jerman ni godo moloyo jogo ma bende tiyo pinje mamoko. Okay. Minyalo wacho. Okanyal wuoyo about okanyal wuoyo pinje moko okanyal wuoyo kaka US because US asedhi mana limbe taduogo. Though ji wacho ni in US itiyo tije mang'eny eka mondo ichul bill itimango because some of them apenjo ga ang'o momiyo gidak kata 1 year kok giduogo Kenya to ng'ato nyisi ni kocha tich teke nikech we work gitiyo mang'eny adieri. Germany only 8 hours moyieni tiyo. Mana advantage mokwongo. 8 hours gi oyienwa kendo tiyo part-time job, but part-time job is just think 20 hours in a week. Yeah, so mano kende moyienwa. Then another thing in Germany advantage one gi insurance. Kokiti to insurance in free. Unlike other countries awinjo ni kokiti to insurance be kori yonge go. Wanto kokiti tinya ichulo ni inyalo chul ni insurance kokiti. Nitie jok mok ti Germany to gin gi full insurance. Idaka daka kata nyithinda ni gi insurance. Aya. Another advantage kinyuol in gi 3 years maternity leave. Koro kidwa bete ot 3 years yes gidwa ga ni nyathi odongi for 3 years but kifil ni bete ot maybe government chuli pesa michamo kibete ot koro kineno ka gichuli matin then inya decide to the teach then itero nyathi e kita kindergarten but some people decide to tia bet 3 years no so Germany okdanga riambi gi asedak Italy asedak Austria aselimo nyithindwa cousins ga moko in Scandinavian country kaka Sweden Norway but I think okadwa wacho ne aparo ni Germany is the best. Germany is the best gi social nini margi German is the best. Waduka cha kuranya kuramga juanga po kwa break one kande kachel ko dajeje adero jo ashotinia musnanya don chogo odi mbele gi lek maber no to ket no namba kaka inyalo yudgi kaka inyalo yudgi mono tindo di school lero kamano wan gi mwalimu Sylvester Ochonya don chogo akwai ni iwachi e thuolo mag tije jopuonje bende nyalo puonje kanyo yawa wano penjo kacha kati wan gi Mary Seda wacho ne what about ka in gi sat mar B2 already if you have a B2 certificate mar German kati wan gi Benjamin Franklin wacho ne amor gi chenro Novie Maka walo wacho ni puoch gi Park Tigiler Julius Meso wacho ni congratulations watching you live from Berlin. Hey, tell them in Germany onge asoya. Onge. He's my friend. Julius is my friend. Yeah, onge asoya. Meso wacho ni kacha onge asoya. Onge giginya kilwa atir. Ojojo pijo wacho ni following you from Ahero. Kato Mesoko kacha 23 times 148 is equal to 3,000 shillings 404. Mano awali kato wang'e ni to Berumba ka bende nitie jok mabende comment ka wan ka gilongo ni Patrick Bangali Jarumba wacho ni tich nyaka tire mosna rambanya mawindo no. Kato wan gi Dorothy Akoth wacho ni what's the name of a college? What is the name of your college? Kato wan kacha gi koro wan kacha gi penjo adek mabende adwa mondo duok kacha cha wan gi penjo mokwongo ka ndie ne to bende ng'ama nigi B2 certificate bende stand a chance mar dhi Germany kopo ni osesomo nyaka B2 en gi bedo yeah B2 stand a chance mar dhi Germany gima timre ni you have to come for interview institution marwa because students ga mang'eny gi ne wacho ni gisesomo up to B2 no to ka gibiro for interview
to kipenjo ng'ato nyinge to nitie kaka oduoki mombo ai gini be kala dier koro ok wacho nyinge. Okay, nitie kaka inya penjo ng'ato in German language donge Germans go ema timo negi interview. Koro ging'e ni ng'ani to gilwituni tapana. Koro wewe obigi bitune no timne interview one kumisoe. That means niya ka ng'ato nigi certificate ma German to en gi another a course oyiene biro mondo tima penj, then you connect. Penj mar? Let's say ni atimo IT to an gi certificate mar German B2. Anyalo biro e skundi mondo Germans go timna interview. Kakalo German to anyalo dhi. Gibo neno level michope to gibo neno nyaka ini wuon B2 miyudo ni. En B2 ma kata en owuoyo kodi because mondo yud ni tija IT dong ibro timo interview gi joka. Koro gin bing ni gin Germans. Ka gitimo ni interview to ng'e na nyewe mato ja vitu adier. Koro bia e school. Okay. Kaito no chako penj kacha ni to tije mag puonjo be ni kocha. Yes, kata some teachers wan god e school. Ma gin teachers by profession but sani gitimo German language. Koro nanyiso gini okay, they through this system kichopo kocha then koro ginyalo manyo tij puonjo no gi Germany because teach nitie Germany yudo teach tech ka in Kenya but yudo tijno yot ka in Germany. Koro we are like bridge. In chopa kocha then yudi but nyako bi motim German language nyaka ng'ano bi e school matim. Adoro tia koth wacho ni nyiswa ni to college mari no yudore kanye Bondo tiluonge nade? Okay, wayudore Bondo before ne wantiere kamoro ni Koicho Junction we moved mwadhi Bondo town kendo kanyo wase move wana I Bondo town but koro sani wayudo spacious place mwakete student in school and former Royal Gate but sani luongo ni Donald Dima German Medical Training Institute. Donald Dima German Medical Training Institute. Ama kochopo Bondo to gochi. Then wamiye direction. Ero kamano maduong' nyoda dhi e thul break matin ka waduogo to dhi nyiswa ni to bende sirikal bende mi kata kacha konya mopogore. Onge gima sirikal miya kata chiela tagra kenda. Kaito kwa dhi teko te nyiswa ni to midhiero mag kata mana challenges challenges go madawuoy. In kaka jatelo no bende koro yoro ni Koromoga Jwang' med mana kete chunyo nagi TV ni Koromoga Jwang' kamoro mara mantiere maen chunyo nagi TV wan kande kachel kod Nyardon Chogo bende koro go kodwa mbaka kandie en kandi kachel koda gino maber olemo mabende wambe kaka joluo nyalo chamo. Iwinjo ni bed ni yudo di kata yudo mana C- to nok yudo chance madhi timo kacha any medical course to en gi gombo mar timo gino. Donald kacha koro mi kacha thuolo makende mar somo to kena na soma isomo to chaki puonjo dho German kata chaki loso ni yore magi minyalo dhi tiyo godo kach Koromoga Jwang'. Your first salary and selling 400,000 gidere yani $500,000. Just imagine kete mane chunyi na TV kende kwa duogo to kuro adhi chiwo ni number to achiwo ni direction tinyiso ne chako karango kwa duogo bang' sama chuok. Chunyo nagi TV adungi jaluo. Smart fish. Ma chenro mar onagi kod ohala. Auso reche dhona madunga beach. Madongo gi wauso 500 mae 300. Maya momiyo ibeni nja ohala, ibeni jalo mabedo kod gom chako Koromoga Jwang' wakathul makende maruaki mondo mi chopi e chuny Onagi TV kende twak koda jopiny. Magi duto te timore mana e chuny Onagi TV adundo jaluo. Maya momiyo watiyo gi chuny Onagi TV mondo mi wakel gigo mabende wagombo, gigo mabende in kaka janeno isebedo kigombo Koromoga Jwang'. Kamoro mara mitiere chuny Onagi TV rwaki mondo mag luwo e Facebook page magwa,
Chuny Onagi TV, luwe TikTok page marwa Chuny Onagi TV, kato i-subscribe gidongere e YouTube channel marwa ma Chuny Onagi TV. Luwe na koro magijwang, eri chenro magwa, landa nyapiny kamora maramedhie, wach en mana Chuny Onagi TV. Kichiemo, Chuny Onagi TV. Kidhi school, Chuny Onagi TV. Kigo mbaka, Chuny Onagi TV. To kata kisero, Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Nyakora maga juang Chuny Onagi TV ka thuolo makende magonero kamano maduong' ahinya kuom kete mana Chuny Onagi TV. Mana kaka jodongo machona, jodong luo, jodong abila ne tiyo kod oseke kane giywa busa kendo ne miyo gimor. Mae momiyo Chuny Onagi TV kendo ne kacha oseke mopogore opogore. Wan go oseke mar aguch siasa, oseke mwatiyo godo ka kendo ne kacha jo siasa mopogore opogore kendo waywayogi. Wayo pachgi ni to en ang'o ma bende gigombo timone japiny koro majuang'. Wayo oseke, wan gi oseke mayo MCA, oseke mayo mbunge, oseke mayo woman rep, oseke ma bende koro ywayo gavana mar koro majuang' kendo ka gigo mbaka ni to ang'o ma osebedo ka gitimo to en ang'o ma bende gidom ka gitimo koro majuang'. Wan kachiel kod oseke mar duond Onagi. Ma en oseke mwa ywagodo paro mopogore opogore koro majuang', gino mosebedo ka sako it, gino ma bende osebedo ka mulo adundo jaluo, paro mamulo it, paro mamulo adundo dhano, paro ma bende kata weche masako it koro majuang', kendo wago mbaka ni to ang'o mosebedo ka chando e ut Onagi, ang'o mosebedo ka dhi mbele. Jalo man gi chuny lit, jalo ma bende koro digomb bedo kachiel kod gino ma bende gombo nyiso oganda. Wan bende kachiel kod oseke maywayo weche mag ohala, oseke maywayo jolony, oseke maywayo jogo ma bende koro nie timo ohelni mopogore opogore e bombe mopogore opogore ka gibiro kendo gitwak kodwa kendo gimiyowa lony makende ni to en paro manade kata ere kaka jal matimo ohala nyalo dongo ohala mare. Smart fish. Ma chenro mar Onagi kod ohala. Auso reche e dho nam madunga beach. Madongo gi wauso 500, mae 300. Mae momiyo ibed ni inja ohala, ibed ni jal mabedo kod gombo chako ohala koro majuang', wakawo thuolo makende mar rwaki mondo mi ichopi e Chuny Onagi TV kendo twak koda jopiny. Magi duto te timore mana e Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Mae momiyo watiyo gi Chuny Onagi TV mondo mi wakel gigo ma bende wagombo, gigo ma bende in kaka janeno isebedo kigombo koro majuang'. Kamoro amora mitiere Chuny Onagi TV, rwaki mondo imad luwo e Facebook page magwa Chuny Onagi TV, luwe TikTok page marwa Chuny Onagi TV, kato i-subscribe gidongere e YouTube channel marwa ma Chuny Onagi TV. Luwe na koro majuang', eri chenro magwa, landa nyapiny kamora maramedhie, wach en mana Chuny Onagi TV. Kichiemo, Chuny Onagi TV. Kidhi school, Chuny Onagi TV. Kigo mbaka, Chuny Onagi TV. To kata kisero, Chuny Onagi TV, adundo jaluo.
Machiegni kendo nyakorom ga juang kamoro mara mitira ka thuolo makende mar wakitelo no mar ariyo mabed wago mbaka kacha kachiel koda nyadendi Don chenro ni iluongo ni Onagi Diaspora watemo tudre kachiel koda Onagi mabende ni oko kacha gino mabende gitimo mar kelo lokruok ne jogo mabende koro odak e piny Luka korom ga juang wan kende kachiel koda wendo makawuono mapod wan godo kae ni Nyadoncho mabende koro timo gino maber kabisa maneno ni ngima oganda makaluka ndio lokore maber kabisa Anyadon king'io Kisumu Migori Homa Bay jomage mineno mabende koro bire skul ahinya kechie winjo kacha ka bende jigoi jobondo diemi Jobondo. Yesu nowacho ni a prophet okrwak dalagi. You are right. You are right. Okay, koro challenges mayudo sana kaka koro ineno kana biro nanyiso jogi ni nitie kaka jorabuon gowaga kochacha. Koro nawacho ni wakaw mana Onagi kende. Koro nadhi TV Radio Ramogi atimo awacho Simi Kenya awacho then ji ochako timo application. Anyisi ni nayudo jo Migori, jo Homa Bay, jo Kisumu, mage jo mopongo school. Jo Siaya gikwanore gitin sana, jo Bondo to koro onge to ka gintie to matis but gine jo magoya mogik. Bondo kore e school. Koro jo Bondo kiweyo to koro idonje asembo ka karanyuola ka koro. Kanyo makoro ane gi stress ma afadhali jo mama bochogo. Okikele Kisumu school. Koro ing'eyo ni nadwaro chako gi home but imagine okay sana dongine no radio luongo nade Radio Ramogi. Joma luwe ng'eny gi jo South Nyanza. Wantiere gi Kisumu kae Radio Victoria magasedhie. Jasia onge mose luonga ni iluongo nade radio Masia ka ke iluongo nango. Wacha sia kikiluongo. Tiere radio moro sia gima Bondo. Asega kanyiso gi ni yawa weuru wakel gi maberni. Ok gidwa ni wadhi kate radio go. Ok gidwa. Retu Masia. Gidwa kata luongo. Iluongo ang'eyo nying gi wiyo wil mana matin. Anto da wacha anyway. Kuma gibotera ibe. Koro. Same Bondo kanyo emiyudo ka joma wacho ni nyiso kata joma oko go. Nyako no onge, nyako no nosedok, nyako no nosekawo scam ji manosedok Germany, moko be nyako no okti kata Germany, nyako no opondo mana Bondo. So nitiere ji wuoya kaka samoro yudo ka namanyo school kama ber, ayudo kama tin kaka sani un gi studio ni. Unyalo dhi uyud kama ber uwaka udhi kama chielo. Oko maanisha ni koro nuriambo nuonge ka. Ne untie but nuwuok. Koro asebedo gi challenges go ma kata ka move ka dhi kama chielo. Ng'atu mopenjo mokia kumu adhieno. Oko penj ni dhi. Owacho ni iselal gi pes nyithindo. To nyithindo go to ni school. Koro aseyudo ka yani gina jok ma negativity. Yani ma in mi wuok Germany ni dwa konyo cha. Iwinjo kiol. But alemo ga wacho ni no. Gima nachako I have to accomplish. Koro akwayo mana jo area mabondo kapo ni ginena. Please give me a peace of mind. Kifil ni gima timok ber. Anadwa konyo joluowa mondo dhi loka. To kifil ni gima timok ber. Tim mari maber no. But where gimara ni nikech mae gima nachako. I want to accomplish my mission. To without support or tech. Ka in kiwuok atiwinjo mana negative gima kata siling gimok gimi iwuok ichieo iparo ibedo founder ibedo director kendi at my age to pod ng'ato goyi kar mondo gi appreciate gima ber mitimono. So samora winjo ga ka ol but okabiol. I have to accomplish my mission. Bin samoro gineno ni dwaro ka olemo moro e siasa ka. Boka gombi pok nago an kata man by the way nyaka ne nyuola. I swear before God and man. Akia kakigo kura. I'm not lying. Pok nago kura kaka jiwuok ga to dhiti go mbulu ti duogo ka lweti nigi ink. I've never done that. Koro anything to do with siasa.
kata MCO kagomb chung. Like I you just want to help my people. Okay. Mane gima dwaro. Onge gimoro amora madware government kae. Nikech I'm comfortable in Germany. Pesa MP yudo pesa dito Germany na I can get that money. Apart from hizi kidogo miudo nyumagi. We are earning more than them. Yeah. Iwacho ni sirikal, ere kaka sirikal bende koro konyo projects na. Onge kata achiel. Onge gima sirikal osekonyago. Onge ok dang' ariambi. Kata mana wacho ni timo maber onge. Kata mana wacho ni nyadon wawinjo ni time maber, this is good, never. Koro kony mayudo kuom sirikal onge. I'm doing everything alone. School fees ma nyithindo chule machulo go rent. Jo mose konya gin jo Germany. Out of the 49 people mabende wacho ni tiro lokagi, is there any compensation kata mabende kaka gikonyi gi prang'wen gochikogi? Onge. Gimbe giloko tokgi. Onge gima gikonyago nikech ok adwa. You see, I helped those people to help themselves. Some of them ok wawuo kata. Some ntie makata almost 20 years pok wawuoyo. An nyaka gi nyako mana tero mane space mate na e school. Kaka koro bed ni kama bed na ni kama. Awuoka uka Germany ma dhi mamanye dalagi Homa Bay. Ma biro mamanye dalagi. Mama gi onyisa ni tinde en ga Nakuru. Ma riembo nyaka Nakuru. Ka chopo tayudo ka nyako no chandore seriously. I will not call her name. Ten gi nyithindo 4 to chiege chore tich orumone to nyithindo kaka chiemonge ma kawe ma rent ne ot Juja. Ma loso ne visa gi nyithindo ma tero loka motimo nursing. She's working in Austria sani. Mokelo nyithinde go te nyaka nyiminene. To chore. Chore to noweyo. 20 years down the line. Now is around 18 or 17 years. Kata mos. But oknia an gi beef. An kise chopo ja Germany. Tawei. Okay, how do you handle this nikech awinjo bende kiwacho kacha ni jo US moko dak to kagidwar kelo jo moko loka koni. Apande gima otimore ni samoro jo moko luor nikech ikonyo ng'ato to bang'e to they Steve, don't give a compensation. No. Let me tell you, I think there are people ntie jo manya sign onyuolo gi chuny maler. I always tell people ni okapak raga. But apa ni nyako manonyuol gi chuny maler. Kata jo dala wa ong'eyo. Chunya ler ka pas to tienda kende makinyono to wachwanyre. Koro an gi akeni juogi koso lelo. Ntie kaka wiya muoch. But korka konyo cha. Yawa mano to nonyuola go yawa. Kenda konyi mawei anyalo konyi sani takia nyingi. Then koro kaki dhi konyri is none of my business. But anta make sure ni akonyi. And that is why kata jo makao gi Steve. Akiagi kata kumagiai kata dalagi kata I don't know them. But I just want to help. Kwadi kwa tieko bende nitiere riwruok ma samoro untiere godo nikech wan gi riwruok mag joluo mopogore ma bende koro neno ni gitimo achiel ariyo adek e luo land kandie. Riwruok ma kata ma un godo jaman kaka nyiluo ma bende koro are also doing great into this your project. Mopogore gi jamas bende kata gi joluo moko ma bende koro wach ni wa magin watim wakonyi. Steve atimo gini kenda ng'ata achiel. Hey. Atimo gini single an achiel kamae. Joma konya sani e timo gini en nyithi school manyocha obiro mobedo kaka family mara moneno challenges masedhi through nyaka nyocha chaki. Pesa moselal asewito nyaka pesa lot millions mana monda chak gini from my pocket asewito oselal. Koro nyithindo gi ema wabeti group to wacho ni yawa madam isi chandri kodwa but pod aneno ka koro gin ma wabet ga e group to gikonya. Koro ido kata ne ayiero student council an gi president ka an gi student council members. Now sometimes ka winjo ka wi opong I tell them gin maging'iyo kaka school dhi to gidwoko na wach no bed nikech nyithindo ka ng'eny ok anyal ng'i achiel.
koro gine magi konya gin mawach ni wakonyre sani but any other thing kata ni ng'ato nyisa ni group makaman wawinjo ni konyo joluo we want to support kata mana through prayers onge. I don't want to lie. Kata mana lamo kende nyadon gini beria wawalam onge pok ayudo simu ilano. Not even money, just support, just encourage me. Nyadon chogo in the next 5 years ineno ka lek nini dhi chopo kanyo. Hey, mano ka wacho kae to ji olwa. Okay, an nagombo ni mondo, in fact, ineno pacha kane paro, nagomba ni wan joluo, wan loka, wariure, because Germany ematere ji sani. To Germany no onyalo pong because ing'e ni wang'eny. Koro nadwa mondo extend gini, since nasetiyo Italy, asetiyo other Scandinavian countries moko. Na feel ni jowa man kuondego, be ka wanyalo riwre joluogo, tok ni Germany kende matere ji, kata US no. Jomoko dhie US, joluo moko dhie, because ing'e ni sani awinjo ni kidhi US nitie sijui Minnesota. Kisiche mopongo kanyo. Kidhi Australia, jolango. Steve kiwuok asani, mi dhi loka. Konyisi ni koro eri chopo loka, koro chime kanti moma joluo ntie idhi konyri. Onge. Koro nagombo ni wabede gi country achiel, kata ariyo kata adek, ma joluo ng'enye, mwa konyre, ma koro, in fact, nyithi wani kuro, parents koro wanwa ora pesa, tiger, wagera piny wani, nderni, all these things, waloso Europe system, light ochakre from katamana Kisumu Koriarie Abondo kuchocho machope dho Namimbo. Yani agomba kaka wadak Germany cha kwanyalo kelo that system Kenya ka diberna to mana kwariure nikech wawere gi siasa koro ma wanyiluo kata joluo wa decide wadwa timo iparo ni wanyalo bet nade kiluo koni. Mano kela ipenjo ni to unyiluo man loka kata jo man loka bende ji oherore loka koni. Loka jiorore an group man tie loka en group maka ng'ato tho tigolo pesa tikeliki ama ka baba wuotho iolo ni pesa kama mama wuotho tigolo ni pesa ka nyathi wuotho mano te group man tie en mar onagi but any other group mar maendeleo nitie ok dang'ariambi batan to poka donje aonge maybe poka winjo. But maendeleo makoro watima gimoro pothole moro ntie mana kinda jigo kandara no kethre wawere urugi jo siasa wadina ndarani I've never poka winjo. Hero kamana kau penjo mugi katbora tiketi kon kan gi Daniel Aput wacho ni what about artisans who didn't make it to secondary schools but join polytechnics and acquired skills and have certificates can they get opportunities in Germany? Ano kose duoke kacha nenya kibedi gi form for certificates to ginyalo timo adult education mugi nyalo timo adult mondo gitim bora that certificate that's mane gi majoge dwa ya don nyakonye ode donge nyalo nentie jomo timo adult by the adult mano is a good one yini donjo go kai to Millicent Mboga wacho ni dak ni kona ni in kai to mano in mana buta yawa then one kinyi na neni inge Millicent Mboga to kinyi nene kanyi kiae ngo wacho ni kinyi wan gi mwalimu Sylvester wacho ni nyadon chogo jo matemo goi mago jo chiende kik chunyi ol anasiri moyengo 100% nyasaye umedriti anero pachi malerno jaja daro wacho ni ben kodi kanya ka to Daniel Aput wacho ni nyardon an bende an wuod Siaya an gi ang'o matimo jo siachwa kae just trust upon the Lord chunyi kik ol itimo gi maber praise on kae to wang'ane koponwan gi another message koni bende koka manyo kono mgejwang ka be wadhi kwa tieko nyiswa ni to kaka inyalo yudi nembni gi mag sim kata mag school bwanyalo donade kae to bende ka ntiere midhiero mopogore apoga kana mana challenges ma bende samoro kale ma inyalo kwayo oganda mondo mi okonyie. Okay. Koro ada wuoyo mane challenges matin because gini to nasechako kabiweyo debe ni en gima kor ka dwa chako tigoya
daweyo, but sani nasechake ok abi weye. So challenges mayudo en mae. Jok madwa biro kineno wasani inyalo gona simu, but ng'eny gi penjo niya, inyalo timnwa interview online. Ok nyal timnu interview online, nyaki bi e institution marwa, because online wazunge gi timo interview ka intiere e school kae. Ok anyal connect kodi ka in kia Nairobi wapi. Nyaki bi mana e institution. So ayudo simbe mang'eny. To simbe gi gini okitimnwa interview online, be wanyalo chako nango katokwa biro for interview. No, you have to come for interview. Number 2, challenges mase yudo nyaka na yaw school any parents. Yudo ka system mawango, and this part I want to be very clear. Maki kelo nyathi ni tikel nyathi king'eyo ni ikele a German system, not Kenya system. German system wantiere gi, for example, we start work at 6 in the morning. 6 o'clock emichake tich. Koro jogi atemo mondo gichak classes gi early 6 in the morning, so that kigibed gi that ni problem ka gichopo Germany to nego bed ni gin at work by 6 to pok gichopo. Koro gimatimo en ni atemo train gi German way, but challenges mayudo en ni magi jok manoko donge that system. Gin joma maybe classes ne chakrega sariyo. Koro ka kelo mato neno kagima unstrict kata ager. Because kileo tatimo kaka German timo na kaleo loka. German kileo to duoki. So that is what I do. Kibiro late after 6 ta duoki. Koro ngato feel ni Madam Ger sijui ango, I'm very strict and I'll still jok ma oye gi restriction mara ni emwadhi dhigo. That is number 1. Mago challenges. Sami kelo nyathi, kel na nyathi king'eno dhi chako class 6. Kiki kel na nyathi madhi nyisa ni wachak 8. Because Germany onge that 8. Job chakre 6. 5:45 in a job. It's a change uniform. Another thing, full uniform. Nyathi ka nyathi nyaka bed gi full uniform. Kiki bed gi long hair. Nyaki tie your hair. Nyaki bed neat. Nyaki bed very clean. Because mago challenges maka gichopo loka to dhi chando gi wach tich. Koro those are the mage problem mayudo sana kech mondi ket jogi odonje system mane gionge go. I understand them sometime. Mondo jogi odonje system mane gionge go tidwa force gigo ineno ka tek negi, but anatemo timo mondo mi ging'igo sani ma within 6 months ka gichopo loka to kigiyud challenges go. Ama kigiwinj ni ng'ato tiji osendikne owe tich obedo deported. Okadwa. Mage challenges mayudo. Makaponi parents nyalo konya. Long nails. Yani rules miyudo ka Donald Dima ondiko ka. Just follow those rules. Rules go to take follow nikech mondi dhie rule mar kata wan okoyot. Imagine snochwer tichi o 5 idhi tich. But nwadhi manyo. Koro iyudo ka challenges ne bete nikech adhi samora leo tich ondikna barua leo ango. Koro kadwa ni joga gi be experience mano. Nikech gin at least gin ka train gi. Wan wadhi makata ng'ama nyisi ni tim kama ungi. So those are the challenges mayudo. Koro parents ma okelo na nyithindo be ka ginyalo konya mondo gibe ging'e ni gik ma adwa ni nyithindgi olu mondo gik ma gidhi experience the other side kik gi side gi nyithindgi. Nikech iyudo ka parents moko support nyithindgi to ambe koro gimiya tich matek. Yeah, that's all. Holiday we have only 29 days in a year. Challenges moko ncha yudo kan wachako students gi in August. Some of them ose onyisi ni gidwa dhi for holiday. Okay, bitio neja Germany and within 6 months ise kwa holiday, they will not give you. They don't. Nyakiti mokalo 6 months ko kinyakwa your holiday. So those are the challenges ma adhi through. Mia headache, yudo ka wan gi
pressure too much miya stress sana, but ka ginyalo follow rules ga machiwo to nyalo konya. Kik ng'ato bi gi rules ge, obi abia gi rules ga, nikech sama biro e skundi, sama biro ka kikona gonyo wuoche abo gonyo. Koro kinyalo luwo kaka chik ma jamani dwaro ka, then wabo dhi adhiya maber. Koro kanyo, and then some of them be feel ni an very strict, to anafuatilia mana kaka wazunge are strict. Wazunge, they keep time, they tell the truth, onge ng'ama riambo. Koro kibiro na gi miriambo e school, tawinjo ka idhi yudo challenges mbele kucho. Mage challenges kende mayudo, maka ginyala luwo, to wan maber, wadhi tiyo maber, wadhi dhi adhiya jamani in peace. Erokamano maduong' ahinya. Iwacho ni Danka. Watema jaman, ich heiße Steve, dongen kama. Yeah. Danke. Danke. Yeah. Vielen Danke. Vielen Dank. Vielen Danke. Yeah. Vielen Danke. Dank. Vielen Dank. Then one kagi Bote Noreen, we are grateful for everything you are doing, Madam. Danke. Danke schön. Danke schön. Noreen, danke schön. Kwa kamano wakao tulu makene magoero kamano madunga nyako mkete mane chunyo na TV chakre no machaki nyaka gisema bendo watiki ni kwa dhiko tieko kimi wakacha yual parting shot nyiswani to winyalo yudu nade kenyalo miwa nambi ni mag school mangato nyalo goyo direct kata social media platforms minyalo yudu to school yudo nade. Okay. Koro to bendiki ye nito bende nyalo chak limit chakre kiny kose ntiere restriction. Wanti limowa my number. Wani limowa sasaya Monday to Friday. Inyalo soma what the pin number, huh? Yeah, we'll pin number. Wabo pin number kanyo, but number let me just read. Some of them will not even follow my Facebook. 011 akia number nagi. Nekoromaga juang sama bende podo manyo kacha namba no wakauto maken magwiro kama udunga nyako mkete mane chunyo nagi TV kandie mane te chinro yanan podo bumbedo kelo ni kacha chinro wabedi kwa kelo ni kacha chinro maber kabisa podo nimbe jao nyaro nagi kata mana wudo nagi mabendo dak loka ponono kata ne ok dak loka to imbe ngi project mora mara bende igo mondo mi kony goro ja piny chunyo nagi TV ruaki mondo mi chop kandie kendo wago mbaka mondo banen ni to inyalo 011 ya piny naji kurom gajwa ko kamano to wago bang sama chuo. Guys, welcome to Havens Hospital. Karibuni Havens Hospital. Yeah. So we welcome our nurses, Donald Dima German Medical Training Institute.
Erokamano ne koram gajuang kamora mora mitia kothul makenda wago nero kamano madunga nya kuom kete mane chunyo nagi TV adundo jaluo kama bende wan kanche kachiel kod chenro mar onagi diaspora wabedo kende kothul maber kabisa koram gajuang kendo ma en chenro mabende wakelo ne kawuono mar mi kacha yore madhi jaman ponono ni chenro ni okonyi machieng mora achiel yudori jaman koram gajuang tipar chunyo nagi TV kamano to akathulu makende mamiyo kacha nyadon chogo mondo miyo kacha wachne mogik wan kacha gi zongi bel wacho ni age limit kacha nyaka gikipo nyaka gini 65 60 nyaka 60 years inyalo tiyo 7 years tiduogo Kenya ber maratek kuomi jis jo nagi wachne mogik. Ago erokamano onagi TV Kisumu kuom invitation manumiya. Nyasaye omedu ndalo kendo umed dhi mbele gi chunyno. Jo Kisumu be agonegi erokamano te. Jo Kisumu supporter by the way. Most of my students work Kisumu. Jo Homa Bay, asanteni, jo Migori, jo Bondo, wabonere mbele, gore to dhi. So, thanks a lot and I appreciate. Koro akwamana jok madwa biro, pod wendelea gi biro, mondo wane kaka wakonyo nyithindwa water, loka, mondo wanbe wane kaka wanyalo gero pinywa. Yes, charity begins at home. Though very soon Abob Keto Gini open because I do calls from other tribes and they're like, okay, wambe wadwaro angomo miyo kikawa. Koro kata gimatimoni okonego bed natime ne jowa kende. Makata okonego bed ni tribe mora ng'eyo natime ne jowa kende. Nikech en gima open mar Kenyans mzima. But with time abo open up mana kaseka jowa modhi. Mano kende manyalo wacho. Agonu erokamano maduong' and onagi mantiere Europe, Austria, Scandinavian countries, please follow Onagi TV. Onagi TV ber. Onagi TV no konya corona time. Erokamano. Corona time gi stress. In nyithindo lor that to Europe jitho. Tan Italy. I used to watch Onagi TV the whole night. Actually, no diga nyaka 4 in the morning. Nyaka 4 in the morning. Yes. Now watch kaido gimora diro nu atembele nu mia stress ya norumo because ikiakata corona borumo uduogo koda corona dhi mbele. So jok matune in ga Onagi TV endeleni kabisa to support. Let's support these people, guys. Onagi in Europe to support our Onagi TV. Waendelee hivyo but wataendelea vizuri nishaingia hapa asechopo kae gini koro dwa muoch asanteni sana. Thanks a lot. Gonwa uriti gi jamani ngeni joluo ko wacho no kidak jamani koro ka giwinjo kiwacho to ginyalo joluo makono kadak jamani go gito gikwamo US makata duogo Kenya tamogi gigoga dhoggi but anta dak Germany asedak Europe for many years kenda tiyo Kenya kenda dok sama dwaro nikech I have citizenship ma Germany ma Europe kora nya donjo kaka dwaro ta duogo kaka dwaro koro ka ng'ato kwamo asa uni lemu yud ka kunya duogo we uru goya nikech kumugoya ne bokane. So wachnegi gidho jamani. Ich bin Salidima. Ich bin Salidima. Ich komme aus Kenya. Ich arbeite in Deutschland. Ich bin Krankenschwester von Beruf. Und jetzt ich bin in Kenya. Und das war's. Ich habe I don't have much to say. Thanks a lot. Vielen Dank und danke schon für Onagi TV. Tschüss. Bye bye. Ich denke, ich heiße Steve James, ich komme aus Kenya, ich wohne in Kisumu, ich wohne Journalist von Beruf. Ich denke, auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Vielen Dank. Vielen Dank. Italiano, they say, Italians, they say bye bye. Okay. Io sono Dima Salome, io vengo il Kenya.
io sono infermiera von Beruf, ora infermiera professionale, io sono infermiera, io vengo del Kenya, sono italiana. Sì, adesso sono in Kenya und Onagi TV io sono qua da Onagi TV und thank you so much. Welcome. Bienvenue. Asanteni sana. Ah, bienvenue. Et pour en français, on dit merci beaucoup chaleureusement. Merci, merci. Au revoir. Merci, mon ami. Danke. Danke. Kwa kamano jeremo gola sande sana kachel ko joma beno kete kandiro kamano ne ya picha mara ilungo kacha ni Felix Omundi kachel ko da my own producer Nelson Mandela Kore. The only brother to Nelson Mandela, real South Africa. Ya ufunyo. Kachel kodosi po mobendo limwaka George. Mr. George wagoro kamano madunga enya nyako mkete manakandi uritu masane na kakendango romkanyo udicheng makinyo. Au revoir mesdames et messieurs. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Yeah. Muchas gracias. Yeah. Emmanuel Lawyer, Parliament House, Nairobi City. Wakili Jaco Wino, United Nation. Nyathigi Nora Biambo, Mahaya Market. Oteseni karango tisomo nyathigi Juli. Oteseni karango tisomo nyathigi Neli. Onyisha Bangladesh. Oidho ndege nyathigi Neli tie piny wasunge. Oidho ndege nyathigi